Amboseli e kaunti ma Kajiado ewi daro kar rito leno nochungi tok jatend piny William Ruto donjore e wachno kendo yawo thuolo mar loso. Ka giloso gi jofwamb weche kar rito le mar bunge mar Amboseli e nyasi mar alam, jotelo ma Kajiado kotelnegi kod gavana makono Joseph Ole Lenku wacho ni jatend piny onyiso jatend migawo mar limbe Rebecca Miano mondo ochuog aput mar winjruok e kind jotelo kod jodak ma Kajiado. Gisingo mar bago ng'anyo kendo monjo kar leno ero ponono ni jatend piny ok ochopo singo mare. I want on behalf of my community and the county government to thank the president for intervening to save a situation that was threatening to get out of hand. I have also had the conversation with Minister Rebecca Miano, who on Friday will be meeting leaders in this ecosystem to continue to find a solution to the existing tension. Tumenataka kuchukua nafasi hii kwamba kusema Your Excellency, tumekusikia na tume na community na viongozi wa group tumeongea wote, tumekubaliana ku call off ama ku suspend. Ndio mtu anasema kwamba tumepotea, tuna suspend. Your Excellency, unaposukuma county, mimi kama mbunge na hawa watu wetu wa group ranches tunasukuma 40% yetu. So we are stakeholders as community. Na kwa hivyo kama community tumesuspend, tupeane heshima kwa rais na tukupatie heshima. Kwa hiyo muda wa mwezi 1.5. Kama kuna njia ya mzozo huu kutatuliwa haraka, itatuliwe kwa sababu mbuga hii ya wanyama iko hatarini. Sasa hivi nimetembea, KWS wametelekeza mbuga hii, na hivi karibuni hakutakuwa na mabarabara, maji itakuwa imefunika kila mahali.